Piny owacho oketo chenro ma kedo kod landruok mar tuo mar malaria e pacho ka maneno norumo chutho e higni 6 mabiro. Kaluwore kod jagoro migawo mar thieth Mary Mudhoni, migawo no oketo kauntis 22 e nyong'ong' e sama gichiwo nede mag geng'o suna maromo milion 15 ne familia gwengego. Koloso e kaunti ma Kilifi, Mudhoni nowacho ni chwalo nede mag suna osekonyo duoko chien tuo ma kamano e higa achiel mokalo. Nyaka sani kauntis 14 osebedo ka yudo nede mag suna. In the country right now, the prevalence of malaria is about 6%. And if you look at Kilifi County, the prevalence has dropped from an 8% to about 5%. So there's continuous progress. And this is because of the promotion and education that has been given to the masses. Kwa hivyo tu ni wito wangu kuambia wanakilifi wote, haswa wale ambao wanaketi maeneo ambao kuna ziwa ama mahali ambapo pamenyesha mvua kali, alafu kuna maji yameketi, ya kwamba tusaidiane. Neti kweli inatusaidia, lakini pia kuna masuala ya mazingira ambayo lazima tuyachukulie kipaumbele ili tuhakikishe tuna destroy yale maeneo ambayo yana mbu.